Erokamano, arwako jadak achana mora mora. Manena, mawinja, mohero dak achana, amos une mirembe, okwe uru. An kod wach madwaro mondo akele dak achana. Kaka pile, an Bishop Nerea Mbewa, mawuok e kanisa mar Hope for Good in Christ. Kawuono, wadwaro mondo wawuoye kuom weche moko. Wasega fwenyo ni nitie weche moko makoro ok gin dak achana. Gin abila kata gin chike joluo. To e kipindi wani en kipindi mar dak achana, kaka ji nyalo dak. Kaka dhako nyalo dak gi chwore, kaka dichwo nyalo dak gi chiege, kaka nyithindo nyalo dak, kaka dala nyalo chalo. Omiyo nayudo ote moro ka, kendo in be mondo ikonya ka nitiere dak moro mineno koko chomo kuro, dak moro moko chomo kuro, dak moro moko chomo kuro. Ornwa ote. #dak achana. Inyalo ore e #dak achana. Wach moro moro mineno kok chal gi dak achana. Yiena mondo asom wach mokwongo. An Sharon, dichuo musiko dondore gotieno to odiochieng' obera bera. Ma koro dak achana dier. Ere kaka dichuo ni tiene kodondore odiochieng' to ngima. Sharon non gima miyo dichuo dondore gotieno. Wan gi mine moko malile speed mamalo. Koro omiyo ja ode onge kod geno. To ma ema miyo dichuo nyalo don rutin nikech koparo kuma dwa dhi onge, kaka dwa timi onge, gima dwa okia. Koro odondra onda manindo tere. Bende wan gi mine moko ma dendgi richo, yani awach nadi, ging'eny gi pie dendgi. Ma be nyalo keto dichuo dondre nikech onge ber mowinjo. Koro mama ni penjo ni to dichuo madondra dondu tien tulu to dichieng' to ber ni. E tang'o makete dondruok. Anda wach ni doge non diriyo. Ka ok nitie kasoro kuomi mamiyo dondre, to en gi ng'ato oko maka onge kodi gi paro. Koro gimo ber oyot go kuomi en no dondore kanyim giki. To ko kamano, nitiere weche mowinjo mamiyo kobiro to dondore. Chutho, wach manyako ndiko ma ok dak achana. Jomodak achana ok dondre. Jomodak achana, dak achana. Gionge lweny, gin tie, gin gi kwe. Omiyo Sharon, da mondo akoni, nona negi omiyo jale dondore gotieno kende to dichieng' to ngima. Dichieng' to bera nya chiemo go mbaka unyiero. To kochopo gotieno to ng'ani dondore. Nyiso ni ma ok dak achana, nitie gima chando chunye to poko nyisi. Nitie gima ni kuome kama timore mikia. Poko wachoni. Koro kineno ka gima kamano timore, nitie gima miyo gino timore, ok otimre ga nono. Kumano chaki non ka itiornwa message. Mondo wayud ni gima miyo gini timore en ang'o, mondo wakonyi. Ta anda adwa nakonyi sani ni ka nitiere gimoro man kuomi manus ma ok ber ahinya, Sharon, to loki mondo dondruogni orum. Mondo ibed kod kwe. Aparo ni juma manyien obro bedo gi wach koro moriere ti ir mar dak achana. Konyauru an gi dichuo madak go to ok ohero nyathina nikech nokawago. To ng'ama ne anyuolo gono dwaro nyathine nikech nyathini ne anyuolo kapod wasomo. Koro otieko skul odwa nyathine. Atim nang'o? Ng'ama an go ni to ok show interest in nyathi nikech en nyathi mawuowi. Sharon from Homa Bay. Tendo kawuono ni nying mag Sharon gi ema biro. Sharon okaseng'eyo ni wuon nyithindi ni jal ma in go sani kaka ja udini. Isedak kode higa di.
to usenyuolo kode nyithindo adi bang' mani biro goni. To bosetero mwandu dalau. Gima miyo chuo mang'eny ok ohero nyithindo mobigo gimako chik machon ni nyathi kimiro kobedo ni e dala to maeru biro mayo ni nyithindo hawi to moloyo madichuo. To kawuono kata manyiri bende ok gidwar. Koro anda wachi ni kama osetero dhok to daga kode mak mana nyathini kawuono mare dwaro. Ka in gadier ni ng'ani ok dware to miye babagi. To wach machanda ere kaka babagi dhi dak kode to onge gi min gi nikech mama wa kambo to korit nyathi kika wuondi. Eto korit nyathi. Tigik modhi rwako wi nyathi ma nyathi koro dongo ka koro develop gik magalagala. Mara miru jachudi, mara kyo timre nade, mara noka biru nyathi ma min ngima, mara kia noka rimbo miru, kia nini, moro chiombo ok miye, moro ben modhi ngweda poth, moro en modhi ya ura, moro en modhi kwath, en modhi moto, to joma moko to soma. Koro mama wa kambo to ok rit nyathi. Achiel e wi 10 ema rito nyathi. Koro an wach madanga konyigo en ni nyisa ni jaodi ni osetero dhok dalahu. Mano namba 1. Namba 2, nyisa ni usedak kode higni adi. Namba 3, kona ni to jaodi ni usenyuolo go nyithindo adi. Mogik, wuon nyathini maduong' ma wuoyi dwaro wuode nikech nonyuolo kusomo to en osetieko skul odwaro nyathini. Adier makende ni nyathi ng'ato tok dag oko. Ng'ama ne we nyithinde madag oko mano be ng'ama wiye ok te. Mano ng'ama nigi sort kuome. To remb ng'ato nyalo miyo ng'ato tho kamoro. Remo mar ng'ato. Omiyo ka jali dwaro nyathine to chunya paro ni diber kodwaro nyathine nikech mano rembe. Nikech in bendi kelo wach ni jal mudak goni ok ohero nyathini ni. Ing'eyo in emidak kode. To in midak kode ni in eminyalo wacho. In eming'eyo kindi kode gi kindi gi nyathini. Kumano daer monda koni ni chaki orna message. Awuoy kodi juma manyien kuom weche mapenjigo. Wach machielo mondike kawacho ni hello mambo Pastor Nerea. Mimi Rosemary kutoka Nairobi na niko na shida. Naomba mnisaidie. Mchumba wangu alinipatia mimba na akaamua kuniwacha cause alikuwa anataka nitoe. Nikakataa. Sasa nifanyaje? Mane DAK ACHANA. Kaja usipni no wacho ni mchumba tieni mane chuore. Kachuori no mi ich. Ena no ema no mi ich. To ena ne mudo ni gol. Kiki gol. Kichike kama ni nyathi ni kende. Okinyal ng'eyo. Kiki gol nyathi. Ariyo ne mano. Kigolo nyathi tijanek. Koro ka en okodwar nyathi to into dwari ng'ano wuondi. Ng'ama dak kodi to kudwar nyathini ng'ano wuondi. Ting' nyathi e iyi nyuol nyathi. Kikinegi nyathi ma Nyasaye omiyi. Ondikie muma mar Zaburi ni nyithindo gin gweth moa kuom Nyasaye. Inero Nyasaye osetimo ne ng'wono gwedhi. Mon mang'eny ga ganduru ka dwaro nyithindo onge icho tamora amaka. To in Nyasaye otimo ni ono mi mako ich. Kikigol nyathi. Ana machi Elkana. Kane icho onge nyathi. Nengi late kabisa. To chieng' manolamo Nyasaye momiye nyathi. Konyuolo nyathi to koting'o tere kanisa to wacho niya. Nikech na akwai kaito ne imiyago aduogo ni ge kaluni. Tiene ni nyithinde kwayo gin gik moko kwany. Nyathi ok ng'iewo ng'ato kik wuondi. Nyathi ok nanga. Nyathi ok pur ka puodho. Nyathi en gima Nyasaye machiwo gin gweth moa kuom Nyasaye. Be inyalo kwayo Nyasaye kukomi. Koro kik ng'ato wuondi. Igol iyi. Wachana na huyo mwanaume akae kivyake. Beba mtoto wako kwa tumbo. Wakati ikifika saa mtoto
Mungu atakubariki. Mungu ataleta chakula ambaye mtoto atakula. Mungu atatoa mtoto na sahani yake. Usitoe mimba, utakuwa muuaji. Usitoe mimba, hiyo ni baraka kutoka kwa Mungu. Hata tazama upande wako na upande wako. Utapata wanawake wengi wanatembea hapa na pale kama roho yao inatetemeka sababu hawana watoto, wanatafuta. Wengine wanafukuzwa sababu hawana watoto. Na wewe Mungu amekubariki na mtoto. Usitoe, usiue mtoto. Achana na mtu mzima, mwanaume ambaye ulipata kama na meno 32. Wewe achana na yeye, ulimpata kama kwa mzima vile alivyo. Achana na yeye vile alivyo, beba mtoto wako kwa tumbo. Hiyo itakuwa baraka yako. Hiyo itakuwa kitu yako ya kujivunia. Hiyo utaitwa mama fulani, na pia itakuongezea furaha. Usitoe mimba. Tafadhali, mimba usitoe. Kama uko na swali utaniuliza, tuma message next week nikuongeleshe. Amora inya kit chenro mar dak achana. En odiochieng' mara mokwongo. Akwayo pastor mondo olem naye nikech aneno ka gombe mang'eny luora. An old nyithindo adek. Okawinj gima ondiko ni. An old nyithindo adek ma candidates. To iriambogi ne fee balance. Kaeto yorega mag tich bende ok dhi maber. An John Kisumu. John, an adwa lamoni, adwa na lemni nikech Nyasachwa e wuon fedha gi dhahabu. Muma wacho ni Nyasaye no singo ngima maber kod dak maber. Ema Nyasaye no singo. Koro adwa na lemni mondo Nyasaye makelo pesa, mayaw yore, makelo mwandu, matimo hono, utimni ono, mondo nyitindi ma candidates go Nyasaye omiyi pesa yor hono. Nyasaye ni bengi mang'eny, account mang'eny. Nyasaye ni yore mopogore. Abiro lemoni mondo Nyasaye no utimne ng'wono. Dak achana. Amoso chieng' kawinj gimo chieng' ondiko. Mano thakono duogne mano wuonde. Okawinjo gima indiko. Ochieng' Amos. Ndike dholuo masomore. Kendo sami ndiko kapok ioro message, chak isome. Koro kior nikech nyalo ndiko gima ok somre. An ma koro madho chi akia kaka isome. Koro ndikna go kendo mondo asome juma manyien, awinj ane. Nick, baba na nosenindo to ane chogo to idwa nyuoma, to nyimine na chuogi pok ochamo gweno. Erokamano, inie chogo tidwa nyuomi to nyimine chuo nyimine ni pok ochamo gweno. Magi weche ma wacho ni gin wabro duoko gi e abila mago chike, ok gin mag dak achana. Kumano Nyasaye mondo gwedhi jaber. Nick, an Demza kawuok Wagwe. Dak achana mit aduwa. Thank you. Dak achana kelo dak achana. Dak achana kelo dak achana. Koro dak achana mit aduwa. Wiya ok nyal wil kapok asomo gini atieko. To wiya ok nyal wil ni e juma moro nwawuoyo kuom dak achana. Mar kaka ji owinjo luokre. Ne wawuoyo kuom luokruok kod rwakruok mar jomandugu. Adier wachno nomoro ji mang'eny. Kendo afwenyo ni kar ji ok odak achana e udi ka, e delni ka, e mier ka, e gweng' ka, ji ok odak achana.
Mamo mi akwonga wacho ni ka ng'ato nigi wach moro mar dak achana, ornwa ote. En odiochieng' mar tich ang'wen mar dak achana. Dak achana ineno saa 2 sama chal kama. Bed mos iwinj dak achana. Lok TV e Lolwe TV mondo ne dak achana. Kendo dak achana ma wakelo ka aseyudo ripode mang'eny, osekonyo udi mang'eny, osekonyo mier mang'eny, osekonyo gweng' mang'eny, osemiyo chuo moko. Ng'ato nyowacho na ni dak achana ni omiyo dichuo moro we kong'o. Nosiku nyato wan be ok nwawuoyo dak e kong'o, lakini nitie weche makane wawacho to weche gi nogolo dichuo ne kong'o. Ma dichuo no wacho ni kuma do yudo tame, lakini ogoero kamano ne dak achana. Nikech dak achana omiyo we kong'o, omiyo dak maber, odak gi dala ne gi jo ode, odak e ngima mane ok odak e chon, to mana nikech dak achana. Kumano pod awuoyo kodi, kele wach moro mar dak achana. Chieng' mane wawuoyo kuom lokruok mar joma nduke, mane wawacho ne ni nyaka girudh kuondegi, irudho kuondegi. Nitie gik moko mawuoga kamaro chere. Ne wawuoyo kuom gik mopogore opogore. Wach no naneno ka nomoro joma nduke, to nomoro joma dete. Omiyo dak achana kelo dak achana. Yiena mondo asom. Awinjo dak achana ka nawasi wacha adier. Owadwa nedwa go dala to watame, pok otero kata ayie, to pok otero kata yie. Dhako no wacho ni mingi wuon onge, puonjuru ber. Okawinj gima jalo wacho, an ken. Puonjuru ber joma tindo, an ken. Adwaro mondo ing'e ken ne kata ka e kinde moko, nikech awacho ni wadwaro dak achana, ok wadwar gimiluongo ni abila. Nyako moro no wacho na ni baba gi monyuole ne jowere gi min gi chon. To en nodhi kosenyuole gi baba gi cha. Maber nikech en dak achana. To kano sedhi ka en gi baba, kano seng'e baba gi cha, koro dhi tedo. Kendo chore tiyo ten butiyo. Koro idwa dhi nyuome, koro penja. Rapenji, anyalo ter dhok ir baba wa mokawo mama wa, kosi tero dhok ir baba wa. Mano dak achana. Nyaka ter mna dhok ir wuoru monyuoli, nikech mane baba u, ma baba wa kambo. Baba u monyuoli, mano baba u. Mane rembi, mane kuma gwethni ae. No penja ni to, kachamo msara, be anyalo miyo baba wa monyuola, nikech atamani mondo amiye. Nanyise ni mane baba u magweth akuome, mi baba u nikech ene baba u. Iwinjo kaka dak achana dhi, mane baba gi. Kata ne nitiere wach e kind min kod wuon, ma min gi wuon ne jowere. En wach no ne ok oriwe. Mano wach mar min gi wuon, mano ok wach ne. Koro mar min gi wuon, owe min gi wuon utiki. To mare gi baba gi, to mare gi baba gi. To no wacho na ni bende inyalo ter dhok dala gi kuma no nyuole, tichak itero ne baba gi ma wakambo. Asto chako penja, to dongo nyalo konyo baba gi ma wakambo, to kata baba gi monyuole bende okonyo. Anyise ni manto koro yiero mar chunye. Nyene ng'ato nigi pache, ng'ato nigi chunye, ng'ato nigi yiero ni. Omiyo dhako mokaw mwa dala gi, chik joluo wacho ni nyaka ter dhok inyuome. Nyaka ter dhok inyuome en. Nikech kikawo nyara ng'ato to kitero dhok, mano ok dak achana, ijakuo. Ifuliza.
iolo nyar ng'ato loan, mano ok dak achana. Dak achana en watero dhok, watero yie, wadak gi kwe, gorwak onge. Ma en dak achana ma kawuono. Kendo kadi mondo yud dak achana ni maduong', ti or ote e namba mar 71920. Or ote machuok e namba mar 71920 mondo yud dak achana maler, yud kaka ji nyalo dak. Wadhi e yweyo, wadugu kendo. Ikri. Kuna nyithindo mawuotho ahoya ego, kuna gin gibed mos, gichik itgi e dak achana. Wadhi e yweyo, ka waduogo, to wadhi nyime kod dak achana. Ero uru kamano. Waduogo tielo mar 2 kendo. Wan kod ote mopogore opogore. We asome moro kamatin eka bro donje mamoko. Kapo ni sani idonjo iyudo dak achana, to warwaki kendo bed mos kiwinjo dak achana mondo iwinj kaka ji dak. Kuna nyithindo go ni koro giwe winje dak achana. Adwaro mondo asom. Nerea penjo niya, an gi dichuo, en wach makora tiyogo gi rieko, an gi dichuo to onge go abal ataro mar hera. Wach moka winj ka, akia ni dichuo ni ool, lakini nanga ma ok ti, takia no jakongo, takia nang'o matime nikech wach ma mama ni wacho ni en gi dichuo, to onge gimoro amora ma dichuo ni timo, onge ataro mar hera ka onge. Ang'o makelo chandruok machalo kama? To gini osebet higni adi, nikech jali ondiko to kata nyinge ok owacho. Osebedo higni adi mondo akonyi, nikech ka gini ne timore ga chon to sani ok otimre, mano nitie kamoro, nitie kasoro kamoro. Koro adwa ni ndikna mondo iwachna ni gini ne chon to ne abera, sani eko rach. To kapo ni nyaka nidhi tedo gino ok otimre, to mano be nitie kaka wabro wuoye. Ting'eni wacha in iwacha nus kamano. Koro adwaro ni chaki or message mondo akonyi, nikech akia kaka adwa konyi kanyo. Pastor Nerea konya uru. Nyieka maduong' notho, to nyamin gi maduong' ne onindo e otanda achiel gi jaoda. Bang'e kubiro mondo ogonye, to oyudo ka nyamin gi maduong' ne otanda gi chuore. Mi odok, be wuon parwa nyalo biro oda mondo koso podi. I don't understand this. How? Ere kaka nyieki otho, nyieki maduong' otho, to nyamin gi ok chichuori. Ok awinj gini la, gino ka winji, giminde kone ok winjire. Ok awinje kabisa. Chake nwae kendo. Ni Pastor Nerea konya uru, nyieka maduong' notho. Mano ta winjo kabisa ni nyieki notho, mano ta winjo. To nyamin gi maduong' ne onindo e otanda achiel gi jaoda. I don't understand there. Ere kaka kano osetho, to nyamin gi maduong'
maduong' ne nyiki maduong' ni to nyamin gi maduong' ne donji haidonjiki noninde kitanda chiel gi chuori machur dhako motho kwani itemo wachango ka manok donji manok dak achana yani ka chiege osetho to kao nyamin chiegi maduong' kanie liel obiro liel koso modak go loko chiegi nikech onge kaka dine yudre ni chuori onindo tanda chiel gi nyamin nyiki to nyamin nyiki ni te maduong' to ginindo tanda chiel okawinji gimi wach ni okawinji kabisa ginindo nade jodak achana un be nyaka ukonya nikech okawinji gini achaka nuoyo kendo Pastor Nerea konya uru nyika maduong' notho to nyamin gi maduong' ne onindo e otanda achiel gi ja oda kosetho to nyamin gi maduong' obiro ninde od motho ne aparo okowacho wach mani otanda achiel gi ja oda otanda achiel moko ngin ne otanda maka mama ka nyamin nyako maduong' dala ne koda en dala ka koda no otanda mama motho ni akia bang'e kobiro mondo ogonye to oyudo ka nyamin gi maduong' nindo e otanda gi chuore mi odok be wuon parwa nyalo biro oda mondo koso pudi akwai ni kayot to chake ndike gini ndike maler mawinjore mikoni no bedo kama to bedo kama to bedo kama mondo winji an baba wa nogo dala ka owadwa maduong' onge be owadwa nyalo donjo e dala no ang'o momiyo babu nego dala ka owadwa maduong' onge owadwa maduong' no lal ga kabisa bang' higni miche ma ok onenre be ok yude ere kaka babau kelo goyo dala ka wuodi maduong' onge nogo dala gi ng'ama babau chik mar jaluo ng'ama baba unogo go dala en ng'a mane babu go dala an baba wanogo dala ka owadwa maduong' onge be owadwa nyalo donje dala no ka en no onge samigo dala no onge samigo dala to ere kaka koro dhi donje dala nikech no onge te ne wuoyi maduong' dang' odonje nade ok nyalre pek ok odonje ok nyalre kicheni wuoyi maduong' sama ne go dala no akia kuma no dhi koro ok nyalre mano tek molo chuma mar reru nyinga Okinda mama na ne otho kae to baba na okendo baba bende ne otho kae to baba na matin okendo step mama na baba na ne okogoyo dala to adwaro gedo sani akwai ni imiya yo ma anyalo luwo eka agedi baba ne nyinge Okinda to mama gi notho kasto baba ne okawo dhako machielo asto hawi marach baba ne ni bendo chako tho kasto baba ne matin owadgi wuongi okawo mama gi matin ni to otieko wach ni baba ne okogo dala to odwaro gedo sani okang'eyo no odwa gero simba kod odwa gero dala ne akia nikech ka baba gi ne okogo dala to baba gi ne nigi ot okawinji akia ni odwa gero simba kod odwa go dala akia to kidwa go dala brother to chuni mondi wuog kama intie te dhi komb ote e center tiagi e center te dhi gedi dhi go dala ni ti yudo wadgi wuon ochung' ni e dala ka in ng'at mowar kao pastors kao jo kanisa chokruok gigoli e center giteri e dala ni gidhi gilemni gigedni idagi nikech Yesu notieko dute msalaba Kalvari. Koro
akwayi ni imiya yo ma anyalo luwo e agedi. Yo minyalo luwo e kigedi e yo mamino. Kain ja piny marangiri ma Kenya sai to the DAK center ti manyo wadgi wuru moyienyo ni dala ti wuge center dhi ogoni dala odhi nyon ni dala ti gedi. To ka in ng'amo war moponge roho ma Yesu ni kuome, kaw jo kanisa pastor gino the DAK center ti wuge center to pastor gini ogoli center to dhi ogoni dala tika nikech wachna ni yo minyalo ruwo makare mondo idhi gedi. Mane yo manyalo miyi. Wawinjore kodi. Onyuoma ka nyamin mama na. Onyuoma ka nyamin mama ne ma Clarice Marusenge. Onyuome ka nyamin mama ne ma Clarice mar Usenge. Korero nyuome ka nyamin mama ne. Ang'o mochako timore? Clarice ndike gima ng'ato winjo. Clarice onyuome ka nyamin mama ne ma Clarice mar Usenge. Mano tiende nang'o? Erokamano Clarice, indike gima ber mawinjore. Amoso ukanyo Nerea, an Patricia, jaoda ne onyuol e Simba, to min jaoda chwore notho. To ot ne ogore piny, kasto jaoda ne oloko ne min gi ot. To jaoda en wuoyi mar ariyo e dalagi. To first born be nonyuol e Simba. To mane igolo ot first born ne nie jela. Sani en oko, koro jaoda dwa dhi go Simba. Otim nang'o? Amosou kanyo Nerea. An Patricia, jaoda ne onyuol e Simba. To min jaoda chwore notho. To ot ne ogore piny, kasto jaoda ne oloko ne min gi ot. To jaoda en wuoyi mar ariyo e dalagi. To first born be nonyuol e Simba. To mane igolo ot first born ne nie jela. Sani en oko, koro jaoda dwa dhi go Simba. Otimo nang'o? Achiel, jal manothoni wuoyini yawuoyi ariyo gi nonyuol e Simba. Tiende ni ne ok gin nyithi ng'at motho. Obi kodgi giduto. Koro ka wuon gi nosetho, to wuoyi ni ogedo ne min gi. Chuori ogedo ne mama gi. To en ng'at mar ariyo. Wach momora ni muma wacho e Jorumi 8 ne ka wan kuom Yesu Kristo. Bura koro ok mak ng'ano man kuom Yesu Kristo. Nikech richo makelo tho koro onge. Koro onge bura onge. Iwacho ni yuori maduong' be nonyuol ich Simba. To sama nigedo ni dau no onge ne ene jela. Asto kanyire ariya, kanyire okitieko. Kati chikuri ti wacho ni ja odi dwa dhi gero Simba. King'eyo na ki an gi warruoga ni. To kane makosa dhi ogora gera Simba nikech min gi no nitie. Mama gi nitie. Ere gima geng'e gero Simba. Onge gima gere geng'o Simba. Onge gima tame nikech min mare nitie. Kendo od min gi nitie. Ogere Simba. Ng'emo ka ng'eyo ni wuoyi maduong' ni be nosegedo. Mane wach makia.
Nick and Josie kani Kisumu apenjo ni adwa dhi chamo gweno to owadwa maduong' pok odhi moa chamo gweno kamar mare. Nick, be anyalo dhi chamo gweno? Mago weche ma Nick wachonu pile. Mano wach makata kipenjo tipenjo gima ne oselerni. Nick wachoga pile ka ni ok nyalre. Kuran be wawa wuodhi Nick ni ok apar kanyalore. Wach moro neno ka ten moduogo onwoya kang'eno onwoye kiani computer era. Please hide my identity. I'm Amos from Diwa, firstborn in a 5 boys family. My dad ejected my mother and the entire family from his home. Right now, she stays in a rented house at the nearest shopping center. We are 5 boys, all in Nairobi, doing odd jobs to earn a living. I am planning to acquiring land personally since the 4 remaining boys don't feel like taking part in the process. And since it will be a 1 man's property, I don't intend to share it with the rest but my mom. What procedure do I use and the do's and don'ts of the process since I wait to rid myself of the embarrassment of mother staying too long in a shopping center and eventually dying there? Please help me, Bishop and Nick. I am stranded, yet I want to help myself and mom out of this mess. If a man buys land and wants to build his mother and himself a house minus his father's help, now how does he go about it? Not bad. I am married with 1 son, aged 9 months. Father is alive, but as good as dead. Eject mother out of family. Wrangles brought about by the elder wife, whom is said to have some witchcraftly positioning and powers over him. Adwaro ng'eyo ni to bende chik oyiena gedo ne mamawa e lopa ma anyiewo, to gin chike mage ma aluwo sama agedo ne mamawa. Kanyo ema an be pod abiro geroe dalana. Tek. Mamau ojwang' gi jodalau kendo ene oda komba unu nyithindo 5. Wach nyaparo ni wase discuss tan be wero malero konya kodi. Ing'iewo lopi mana mamari. Okapar ka elopi gere mamu ntie makosa nikech mano mamani. Waine an kawa ng'au neno konyuola taido dana monyuolo baba kodak e lop baba wa, sembe ipimo gi nyame. Dani baba wa kore ma ode ne ni malo, baba na odwa ne ni malo, to dana ode ne ni mwalo ka gima en simba. Tie gima temo wacho en ni baba nogero dani e lop baba, baba nogero dani e dala baba. Kuru dani baba eman gi teko kuom lobni. Kuru babu gedo ka gima en ode e od min gi, ka poni gi ne dala wuon gi, to en mogedo en ma wuon dala, en wuon lo, en wuon dala.
Koro gedo ni dani gi rangach gi rangach. No ged ne dana rangach. But korka cham. Mane dana ogere ode. Be mo thoe be mo iki. Ti gima temo koni ratego. Lo ming'eyo no ine gi teko mar gedi tigedo ni mama u. Nikech mano lopi to mano meru. Baba na naneno kugedo ni mama na. But baba na ne ng'at mowar. Ukang'eyo ni kor wach Nyasaye ni to ini gik go nang'o. Nikech Yesu wacho nutieko te e msalaba Kalvari. Kendo remo mano chwer, kiboko mano chwade, sanda mano sande, nutieko duto te e msalaba Kalvari. Kalvari duto norumo. Koro inyalo gedo ni mama ni. Ananeno ka babu gedo gi malo, danu gedne gi piny. In bende mano lopi, inyalo gedo ni mama ni. Gedo kaka ng'amogero min gi dala ne. An Bishop Nerea Mbewa, mawuok e kanisa mar Hope for God in Christ. Wan gi chokruok maduong' e piny Kandiege, Homa Bay County, machakore tarik 14 nyaka 17. Bine gik ma Yesu timo. Bikawe hundi, biome chang, bikawe hawi, bikawe odimoro, bikawe tich, bikawe gweth. Bi mondo irade gi teko Yesu. Namba na 0720403913 #DAK ACHANA. Kidwaro mondo yud DAK ACHANA moriere te, or ote machuok e namba 71920 mondo yud DAK ACHANA. Ka in kod wach mar DAK ACHANA, or oteni e #DAK ACHANA. Mad Nyasaye gwedhu. Waromo sama